Irio nade jahera mar penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. Mate chendo ni en Andruth Otieno kenda morga mokalo mar bedo kod odiechieng'. Kod odiechieng' wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Yena mondo mi arwake wendowa obonyisowa ni nyinge ng'a en Nyakanye Olony e weche mage puonj mane ma kawuono miyowa. Machiegni penj laktar. Erokamano, ani iluonga ni Winnie Alando, anyale gong'ia. Alonye weche chiemo makare nutrition e oganda duto. Kawuono diher puonjo oganda wa weche mage Winnie? Kawuono adwa puonjre e wacha mine man gi kute mek ayaki kaka onego bed ni gipidho nyithindo, kaka onego bed ni gidhodho nyithindo. Ma kawuono waketo twakwa e mine mantiere kod kute mag ayaki, kaka gin gi wuon gi en miyo madhodho kose en miyo ma poko konyore midwa ni mondo mi wawuoye Winnie. Miyo madhodho. Miyo madhodho. Nyakwara Monge jwang' mana kaka iwinjo en Winnie Alando olony weche mag chiemo makare. E chenro ni thothne wawacho ga ni nyalo ti kod chiemo e geng'o kaachiel kod thiedho tuoche. Wawacho ga pile pile ni in gima ichamo. Ponono ni chamo midhiero to dendi biro lokore midhiero. To kichamo chiemo makare, chiemo mabeyo, to in ibiro bedo kod ngima makare. Be in miyo madhodho kata in miyo ma ok dhodhi. Kata kamano kawuono waketo maino kuom mine madhodho. Ang'o momiyo ineno wabed kod twagni Winnie? Adwa ni wabed kod twagni nikech ji paroga ni mama konyuol to konego bed ni odhodho nyathi ken gi kute mek ayaki. To koro yudo ka mine mang'eny ok dhodh nyithindo, gichako miyo nyithindo chiemo mopogore opogore ka nyithindo pok ochopo dweche 6 kasto nyithindo go yudo kute mek ayaki. Koro adwaro ni oganda mondo ong'e kaka mama ma onyuol to en gi nyathi mathis onego bed ni odhodho nyathi, tang'o mimiyo osiptal mondo odhodh nyathi yo makare mondo nyathi kik yud kute mek ayaki. Mama apani nyalo chako chien ka ng'ama miyo ni kata pok okonyore kata pok onyuolo nyathine ni. Gi puonj ma otimo kaka jogo molonye weche gi kod clinics ma ng'ama miyo dhie. Moro wang'e ni twagni onego bed ni chako kanye conversation wuodhni onego bed ni chako kon mane. Onego bed ni ka mama ogamo remo onego bed ni odhi e clinic. To kodhi e clinic mokwongo gimitimone mokwongo ipime. Nitie pim mang'eny mitimo. Pim mokwongo mitimo en ma kute mek ayaki. To koyud ka mama ni nigi kute mek ayaki, tibo ng'ise no kel ng'ama odak go mondo pim gi kamoro achiel. Mondo yoto bed in terms of iluongo nango disclosure, ng'iso ng'ani ng'ama odak go ni ng'ani be ni mama ni nigi kute mek ayaki mondo kony mama ni kaka onego bed ni omuonyo yath gi rito nyathi mabiro ni. Koro kosetim test no to yude gi kute mek ayaki, ikete e yath. Ikete e yath mondo ng'eni kute mek ayaki nyathi nya yudo kute mek ayaki ka mama yach, onya yudo ka mama konyre, to be onya yudo kute mek ayaki ka mama dhodho nyathi. Koro ka mama ochako clinic to pimi to yude gi kute mek ayaki, tichako miye yath mek ARVs immediately. Nikech wadwa ni mondo mi wadonje twagni matut ipuonj Nyakwara Monge jwang' matut. Mondo nyalo mula matin nono seche ma nyathi nitiere ich, miyo nyalo gamo ne kute gi nade nikech oseyudore ni kwana mag mother to child transmission medo idho kaka ndalo medo sudo. Kata doko ni puonj nitiere, twak nitiere, lony nitiere, tang'o matimore. Transmission itimore okang' mane seche ma nyithindo gi nitiere ich, seche ma inyuolo gi koso diere midhodho gi. Transmission timre seche ma nyathi nie ich, seche minyuolo nyathi, gi seche ma nyathi dhodho dweche 6 mokwongo. Koro gima timre nyathi chiemo ga gima waluongo ni placenta. Mane gima riwo mama gi nyathi. To koro ka mama yuri kute mek ayaki to kochako muonyo yath, wadonga ni viral load, kiwango ma virusi mek ayaki dhi malo. To kodhi malo to bo nyathi ni nya yudo kute mek ayaki kolure gi placenta gi remo. Nikech placenta e yo ma remo chiemo gimoro amora wuok kuom mama to dhi kuom nyathi. Ma okang'e gimomiyo kwan mar mother to child transmission medore. Ang'o matimore? Medore nikech mane olungri donors. Mane donors nitie yedhe ma ne onge mang'eny nikech yedhe gi inyiewoga. Government ma Kenya sirikal ok nyiew yedhe gi inyiewo gi pes donors. To koro ka donors go nodhi, yedhe be nobet ka onge. Koro iyudo ka nyathi onyuol to yath monego bed ni miyo nyathini miluongo ni Nevirapine onge e osiptal. Ing'iso mama ni nodhi adhiya. Koro ing'e ni ka mama muonyo yath lakini nyathi be ok muony yath, mano be nya miyo nyathi bedo okang' mamalo nya yudo kute mek ayaki. Kasto be nitie yath ma be imiyo nyithindo miluongo ni Septrin, mano be ne onge. Koro period no nomiyo nyithindo mang'eny yudo kute mek ayaki nikech yath ne onge. Mar ariyo, watemo puonjo mine ni kata kin gi kute mek ayaki onego gidhodho nyathini dweche 6 mokwongo kaka mine mamoko. Onge pogruok moro amora. As long as ni mama ni muonyo yath e yo makare, seche monego bed ni muonyo yadhni, to nyathi be omiyo yath e yo makare kaka omiyo osiptal, nyathini ok nyal yudo kute mek ayaki. But nitie jomoko be ma pod
miyo mine kibaji ni kinyuol to chako dhodho nyathini ni boyudo kute mekagi koro kik idhodhe chaka miye chiemo tiyudo ka seche moko ochako miyo nyathi maybe nyuka dweche 2 kata dwe achiel to kinde kanyo yudo ka be ogombo chak nitie ogombo dhodho nyathi nikech ing'eni kidhodho nyathi nitie osiepe kinde gi nyathi to mine dwaro gima kamano tiyudo ka seche moko oliwo dhodho nyathi to kendo miye chiemo mamoko koro mano miyo nyathi nyayudo kute mekayaki nikech koro iluonga ni nyombich pok obedo motegno koro kochak riw gik makamago to miyo nyombich bedo waluonga ni korodede bedo ga dhola to mano nya miyo kute mekayaki donj e gima nyathi chon. Aero point no aero puonj no mokalo nikech jopuonj ng'eny to un kaka jogo molonye weche gi wacho kacha ni ng'ama miyo kata bende nitiere kod kute magayaki odhodh nyathi dweche 6 exclusively kiko chik ite nikech iketho nyimbi nyathi pod yom ang' nikete thuolo mamalo mar gamo kute magayaki e seche ma samoro ng'ama miyo nitiere kod kibaji mar winjo puonj koni gi koni to kaka chenro mar penj laktar kata in kaka itiyoga kod oganda uchiwo puonj gi debed ni puonje mok winji koso debed ni joma mine wuoyo godo ema pod medo bago to kata ka ng'ato bagi in wuon kaka ng'ama miyo changamoto ma joma miyo nigo en seche moko dak dala to dak gi min wuoyi kata gi dagi to kata gi nyimine ne to dagi nyang'ise ni kata chuori ni na miyo chako miyo nyuka chon to seche moko dayo ni kia ni in gi kute mekayaki gin seche moko tinde ji ok wach ni gin gi kute mekayaki ji ok oyangore koro iyudo ka dayo ni kia ni in gi kute mekayaki koro ochako ong'isi ni nyathini nyaka imi chiemo nyathi ywak nyaka imiye kata nyuka seche moko iweye gi nyathi in idhi kata e chiro timo giki kiduogo omiyo nyathi nyuka ing'eni koro bedo mapek koro wang'iso ga mine ni seche moko ka iyudo ka in gi kibaji kata in gi nitie joma ng'isi gik moko mang'eny to itemo ng'iso gi seche moko iluor nikech en ng'ama duong' ni iluongo kata e dala to wuoyo kodute mondo ging'e ni iluongo nang'o nonro osetim ni mama man gi kute mekayaki be nyalo dhodho nyathi kama mama onge kute mekayaki to onge gima botimre as long as nitie gik ma oketo kare ka ni yath komiye hospital ni mi nyathi yath e yo makare kibe mwonyo yath e yo makare kaso nyathi nok be yudo kute mekayaki lakini kwa chako riwo chiemo to wamiyo nyathi chathuno kapok ochopo dweche 6 to nyathi ni bo yudo kute mekayaki nikech nitie pim mitimo kapok ochopo dweche 6 mori nyalo milonwa ni pim ni en pim mane nikech adwa ni aduoki chien wang'e ni ma en miyo mantiere kod kute magayaki ma en miyo mosebedo ga kamwonyo yath kaka dwarore osetemo chiemo maber chiembe en balanced ka en clinic to dhi to seche monyola nyathini tip ang'o mitimo ne nyathini ang'o mitimo ne ng'ama miyo ni mondo mi waduok chien thuolo mag nyathini gamo kute magayaki kama monyuolo hospital to imiyo nyathi yath nitie yath miluongo ni Nevirapine en syrup imiyo nyathi ting'ise kaka onego bed ni miyo nyathini nyaka nitie pim mokwongo itimo wige 6 pim mar 2 itimo dweche 6 to ing'eni kitimo pim gi nyathino onego bed ni pod madho yadhgi yadh iluongo ni prophylaxis en gima imiyi mondo ogeng' tuo koro imiyo nyathini Nevirapine lakini kiyudo ka nyathi nitie situation miluongo ni high risk seche moko mama viral load ni malo ok omuony yath e yo makare nitie yath mimede e wi Nevirapine ni koro yedhe gi ing'iso mama ni otem omuony yath e yo makare to mi nyathini yath e yo makare nyathi kochopo wige 6 titimo ne test miluongo ni PCR DNA mano itimo mondo ng'ini kochopo wige 6 ni wapime wane ka oyudo kute mekayaki ama oonge go kochopo dweche 6 kendo ipimo nyathini PCR ok en test ma ipimo ga oganda te man gi HIV en irango DNA ka kute mekayaki nitie DNA system ma nyathi kochopo 1 year kendo ipimo nyathini PCR kochopo 1 year 8 months mago dweche 18 koro kendo ipime test mogik kopime dweche 18 months to yud ka onge kute mekayaki to koro ipuonjo mama kaka onego bed ni owe koro thuno kasto
nyathini be ineno kaka owe yath. Ipuonje maler mokalo kendo ipuonje maber. En mani kata puonj gi duto te, pod injoga ka ng'ato pod luor, entiere kod kute mag ayaki, pod entiere kod to, pod entiere kod luoro. Tilero maber ni ka ng'ama miyo dhodho, kata ka ng'ama miyo konyore kik owe yath, omuony yath. Nyathini bende omi yath kaka dwarore, to bang' seche madwarore, jumbe 6 dweche 6 oduoke osiptal tipimo nyathini. Manyiso ni mano e science behind, kata mano e kaka yedhe gi tiyo mondo mi ogeng' nyathini kigam kute mag ayaki. Kopogore kod mano, en ang'o gini mabende joma mine madhodho nego tim mondo mi kik giket nyithindgi kod thuolo moro amora mar gamo kute mag ayaki. Dweche 6 mokwongo onego bed ni nyithindogi dhoth gidhodho cha thuno kende, ok migi gimoro amora, ok wamigi pi nikech nawacho ni cha thuno be nigi pi moromo, ok wamigi chiemo moro amora, en mana cha thuno. To kochopo dweche 6 koreka waendelea gi cha thuno, lakini wachako miyo nyathi chiemo mopogore opogore. Kasto wa ensure ni seche mwachako miyo nyathi be chiemo mopogore opogore, ler waketo e okang' mamalo, gik ma nyathi tiyogo, chiemo ma nyathi chamo onego bed maler mondo nyathi kik chak bedo gi diep manya miyo rateko mag gore gi tuoche dendo odhi e kiwango mapiny mondo omiye onya yudo kute mek ayaki. Kasto waendelea kama nyaka ochop higa 1 gi dweche 6, kasto waneno kaka wagole thuno ka wagole yath bi. Kosepime moyud ka nyathini onge kute mek ayaki kochopo 1.5 years. Thothne jomoko wachoga ni ooyo awinjo ka ola, oneno ka samoro chako koromo, oneno ka gima nyathi ok yieng'. Morwa mula ne kar chak ka an, nikech ma bende miyoga joma mine mantiere, mine te ka wariwe mine mantiere kod kute mag ayaki, wasi ni samoro chako koromo nyathi. Chiemo mage, ang'o gini monego bed ni timo mondo mi ng'ama miyo ni oyud chak moromo mondo ebo bed gi confidence ni chak mamiyo nyathina ni thuno madhodhe ni oromo. Chagni wuok kuom chiemo mage chamo gi koso chagni wuok e obwongo, system ni tiyo nang'o? Chak thuno wuok e obwongo kuom chiemo. Chiemo konya chagni mondo bed gi madini moromo mondo mi nyathi odonge yo makare. But chak thuno wuok e obwongo. Koro gima ngiso ga mine ni kik ibed, ang'e ni nitie weche mang'eny e oganda wa, lakini kik mine bed gi stress. Nikech stress miyo ga chak iluongo nang'o production ma chak dok piny. Koro chako kuoge yo makare. Apart from stress, iyudo ka mama oketo nyathi thuno kokete yo makare. Mano miyo benye chak dok chien. Kiketo nyathi thuno, ok onego bed ni nyathi mako gimiluongo ni nipple, gimochikre marateng' cha. Onego bed ni nyathi mako kuma rateng' e thuno, mwaluongo ni areola cha, nyathi mako. To komake maber to chak wuok oke, lakini komako mana nipple kende, iyudo ko ywayo chak wuok matin to chako krome. Iyudo ka nyathi ywak seche te nikech odhos to chagno ok bi. Koro tero message e obwongo ni mama ni ok dwar chak, ok dwar chak mang'eny. Koro kiwango ma chak mondo losre dok piny to chak rumo. Omiyo ngiso ga mine ni kineno ka chak ni kiwango ma chak dok piny, kata ineno ka nyathi ywak, iparo ni chak thuno mimiyo ok rome, onego bed ni idhi osiptal mondo konyi, mondo ane gima timre. To nitie mine moko mabe tuo atuoya, seche moko tuo mamiyo chak olal, kata en gi stress mang'eny to miyo chak olal. Nitie yedhe mwanya miyo mine gi mondo chak oduog e yo makare, mondo wakonygi. Nikech wach dhodho nyathi onego bed ni mine ikonyo, ok en gima yot ahinya. Anjo kimulo kar stress, ma mine maneno chenro ni mori nyalo bedo kod stress mar tuo nikech nitiere kod kute, nitiere kod stress mag ngima, ionge kod adiera ni ngima ni makiny, bro chalo nade, nyathini bro bedo nade, ng'eni ma e moko kuom gigo manyalo miyo nyathini ok yud chak moromo. Kata kamano antiere kod picha moro ka anyiso kaka nyathi okete thuno. Kang'eyo ka picha ni ema ni wacho ni onego bed ni nyathini kete thuno kama koso wabro manyo picha machielo. Gimokwongo ineno mama ni onego bed ni orango nyathi seche moketo nyathi thuno. Mar ariyo, onego bed ni lwete mako wi nyathi, nyaka lweti achiel mako wi nyathi nyaka gi tiend nyathi, gi toke. Ok onego bed ni wasupport wi nyathi to tiend nyathi ni ania piny kanyo. Kasto koketo nyathi thuno, onego bed ni gima black ma wacho ni onego bed ni beta e dho nyathi ok moro mochikre cha. Omiyo kwadwa ni nyithindo omi chak gi chupa. Nikech wachni, nikech nyathi mamiyo chak gi chupa tikete thuno, ma kaka imako chupa kaka imako thuno opogre. Koro nyathi bedo confused. Koro ma okete maber. Gima mama ni onego tim maber en koro reso thuno mondo
kik find nyathi no kaka ma ofindo nyathi mondo kik find nyathi ikete kata lwete ni ang'wen piny kasto mae malo to kimako thuno kama to be idino nitie mishipa ma miyo chathuno ridre piny kimako kama tidino mishipago koro konego be ni wamako kama onego be ni lwete ni ang'wen ni piny to mae ni malo mondo isupport go thuno sema nyathi dhoth mondo kik find nyathi. Nyakwara moge jowang' wadhi maber mokalo en Winnie Alando olonye weche mag chiemo makare to kawuono waketo maino e mine mantiere kod kute mag ayaki kachiel kod dhodho nyithindo. Gimo wacho mokwongo ni sasa misefwenyo ni pek te matek dhi e klinik dhi e siptal muonyi yedhe ni kaka dwaro to kisenyuolo nyathi to nyathi bende nitiere yedhe mibomiye ibo pime tok jumbe 6 tok dweche 6 kik iwe mokimiyo nyathi yath kaka dwarore yeno wakaw yweyo waduogo bang' thuolo machuok mokalo wabong'e ne weche mag cha chupa to gin chege machal nade kachiel kod seche ma idhodho nyathi ma wacho ni oket maber ahinya to bong'e picha maler moket godo nyathi e yo makare mondo mi odhodhi mondo mi oyud chak moromo mondo mi odongi kata doko ni min gi nitiere kod kute mag ayaki kik idhi mabor kata matin kik isudi. Mondo iyud ng'wono mawuoro ahinya kaka skiza tune mari, di *811 *288#. Riwri kodwa e chenro mar Injili ngima, Injili makelo ngima. E puonjruok mar lesson jumani Roho ema chiwo michgi duto to michgi duto te itiyo ne godo ng'awa Nyasaye. Lulu mag Yesu nyithindo mani oko kucho hera mar Yesu Kristo mopuonjowa mondo wabed gi chuny mar chiwo. winj wende magwedhowa koa e choirs mawahero. Tunalo paso kutenda Wawinjane wach Nyasaye. Kihero Nyasaye to nyaka timwa mapile nyisi ni wan e ringruok achiel gi Nyasaye. Injili ngima sabato ka sabato are saa 1 okinyi nyaka saa 3 okinyi kik bayi. Maye, ne ng'amo biro. Chieng' chano kwalo gimora mora kae. Akia ni wang' ni en ang'o ma en obiro kwalo. Gurprit nyaminwa kuom gima notimre akwa ng'wono. Akwa ni ng'wonwa kuom wachno. Dawe Parminda, en ang'o momiyo inikwayo ng'wono kuom richo ng'ama chielo? Ng'ama notimo richono donge maber ka kwayo ng'wono sani? An gadier ni kuom gimora mora mosetimo en nyako yud chwatne. En ng'ano ma boyudo chwat kuom richone? Ukilipa na Airtel Money unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sini mina kushow. Ineno sigandi ni mar ni nilale nam tichaki duogo ni owinjo tere mano lande Ramogi TV kaito kinyi kokinyi Ramogi Radio ijalo loso pesa mang'eny. I have business partners, and when they come down here, give it all no papers. Amara chudi. Ya wadwa mnamuso. Inano kidwa ketho tichara kaini musu kara musa. Ing'eni angimana te ang'ego jaoda kaka ng'at man gi nyadhi. Iparo ni nyalo bet gima ber kikawo familia ni ibiro dak go dichuo wadu.
Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wang'iyo kaka mine mantiere kod kute mag ayaki nyalo dhodho nyithindgi e yo maber, nyalo pidho nyithindgi e yo maber, ma nyithindo kogamo kutegi. Wayudo chien kacha ni ne wadwa bedo kod kwan mar nyithindo magamo kute mar ayaki kokalo kuom minegi nikech ng'ikruok manodwa bede kotenore kod yedhe mabende nichiwo kod jokony. Kata kamano ageno ni lakseche gi to selos wechego kendo weche koro dhi maber. Sani yedhe nitie. Kane wadhi e yueyo ne wamulo kacha kako nego beni keto nyathi e thuno. Nitiere kaka iwacho ni ber iketo nyathi thuno moro nyalo tiyo kod picha leader Winnie mondo mi ilerne nyikora Ramogi Ajwang gima ni temo lero chaka pok wadhi nyime. Anya tiyo kod picha ni. Ineno kaka mama ni koro mako nyathi, to rango nyathi. Mana kaka mine onego beni mako nyathi. To oketo nyathi owacho ni kumara tengni onego beni te, almost te dhi e dho nyathi. Ineno ka nyathi ni okomako nipple te. Ineno ka dho nyathi ma piny ni oyawre kasto mamalo ni boyaore. Koro in sure ni nyathi ni omako thuno yo makare. Kasto boko mako thuno maracho kodiyo thuno kama kas omako thuno maber mondo kik find nyathi. Koro mae kaka onego beni mine mako thuno. Bende kane pok wadhi e yueyo ni mulonwa kacha kaka onego beni ok onego beni miyo nyithindo chak chupa. Wantiere kod picha moro bende manyiso cha chupa ma imiyo nyathi kata koro wadwa pimo ariyo ka. Nyathi ma okete thuno maber kod nyathi mimiyo chak gi chupa kod gima onego beni timo kar miyo nyathi chak kod chupa. Ni chako leronwa kacha ni samoro nitiere gik moko ma joma mine ok ong'eyo to diher mondo mi puonjgi. Apa ni picha ni dhi konyowa. Gima wacho ga ni mokwongo chupa ji ok ong'eyo luoko chupa yo makare. Koro ineno ko luok chupa to nitie chak moko modong'. To kodong' kamano di ng'eny miyo nyathi bedo chilo to miyo nyathi diewo. Kasto mar ariyo nyathi ni kako mako chupa no los kaka gimolongo ni nipple thuno mochikre cha. Ok olose onge gimolongo ni areola manitie thuno ma black cha. Koro ineno ka nyathi ni mako chupa kama tikete mono mak thuno obedo confused nikech kaka imako chupa kaka imako thuno opogre. Koro ing'eyo wapuonjo ga nyithindo kia gimoro amora. Koro wapuonjo gi mako thuno. Kasto kichako miye chupa koro bedo confused nikech chupa imako opogre imako kaka imako nipple kasto thuno to dwaro ni gimak nyaka kumara teng' cha miluongo ni areola. Koro miyo nyathi bedo confused. Koro wacho ni kata kigolo chak, inyiedho chak, tidwano imi nyathi, tiyo gi kikombe matin maber ma do kikombe onge gik moko manyalo inyodho nyathi. Nikech joma mine loko ohala, joma mine tiyo, joma mine odich, mane adiera mar wach. Ibedo kod nyathi dweche adek in ng'ama miyo mantiere kod kute mag ayaki. Onego beni dok e ohala, onego beni dok e tich. Idwa ni mondo mi nyathini oyud chak maber e dweche 6 gi, to bende kik obed kod risks mag infection nikech chupa samoro korite yo makare. Daher mondo mi koro wakawie miyo maloko ohala mok nyal bedo dala dweche 6 ne exclusive breastfeeding nyaka ngodogi chak bende nyaka nyathini dhodh mana mar thuno ni. Wawuothe ka amana matin. Lura di mama timo ohala machal nade. Nitie ohala moko minyalo dhi gi nyathini kumiteme ohala no. Wang'iso ga mini wuotho gi nyathini kar we nyathi dala nikech seche moko kiwe ng'ama rite no ionge ga adier no nyarite yo makare. Mar ariyo kidhi kuonde moko nyadhi gi nyathi wang'iso ga mini ni inyalo nyiedho chak tikano. To chak owach ni kuonde manitie liet mang'eny chagno nyalo mana bet seche 6 kende. Chon wacho ga na boro but no realize ni liet nyamiyo chak kethre e yo mapiyo. Koro wacho ni kuonde manitie liet mang'eny chak kwa nyiedho to nyalo bet sa 6 kende. To koro kiwene ng'ato chak ting'iso no mi nyathi gi kikombe. To kwadwa muro chagni wamuro pi maliet kasto wagolo pi maliet no kasto waketo kikombe mane gi chak kata tin mane gi chak no e pi maliet no mondo bed mamor. To chagni no bende kete kikombe kata tin maler tiloro wiye e yo makare. Joma nyalo bedo gi gik miluongo ni fridge gi. Chagni nyalo bet 24 hours. Seche 24 kikete e fridge. To nitie joma nigi deep freezer. Chagni nyabet kata dweche 6 kata higa 1 kikete deep freezer. Koro igola to ikete tin maber tindiko ni gole tichadi gi sadi nyaka indik e tin mikete chagno. Mondo ka ng'ato dwa miyo nyathi chak, ochako gi mano ket mokwongo kasto obiro mos gi moket nyocha. Koro wanyalo nyiedho chak to wawe ng'ato gi nyathi
to miye mana cha thuno no. To kwa nyiedho chak ber kwa nyiedhe gokinyi sema ionge gik mang'eny machando wiyi. Kasema ka awach ni nyiedhe kata saa achiel ariyo sema koro idwa thuthri, idwa tedo chai, idwa timo ang'o, sema ko pressure no miyo ga chak ok wuog e yo makare. Inya temo nyiedho to ok wuog. Koro wacho ni kata saa 12 saa 11 kichiewo mokwongo nikech seche go chak be ng'eny thuno. Inya yedha mos kasto kore kichako timo giki e yo makare. Nitiere seche ma chak ng'eny gi seche ma chak dok piny. Gotieno chak ng'eny kabisa. Nikech nitie hormones moko ma loso chak ariyo. So nitie moro ma nitie gotieno mang'eny kabisa. Koro iyudo ka gotieno chak ng'eny ahinya to godiochieng' ong'eny lakini ong'eny mana ka nyathi dhodho. Nikech wacho ga ni chak wuok ka nyathi dhodho. Demo ma nyathi dhodho thuno eka chak wuok. Nyathi ko wedho thuno to chak duono. Nikech obwongo yudo ote ni chak ok dwarre ka koro obwongo chako wegolo hormones mane onego bed ni konyo loso chak ka. Chien kacha kidieny mokwongo ne winjo kiwacho kamoro kacha ni chak wuok e obwongo to ok chiemo ma ng'ama miyo chamo mak mana ni chiemo ma ng'ama miyo chamo nyalo konyo e medo madini e chak mawuok e thuno mulna matin mondo mi nyikwara moge jongo ng'e ni ok en chiemo hie makelo chak to en madini mamedore e chagni. Mama madhodho onego bed ni chiemo awacho ga ni gichiemo dibiriyo nikech dibiriyo odiochieng' nikech gichiemo mathis lakini di ng'eny. To onego bed ni e chiemo moro amora ma gichamo nyaka obed grube manyalo miyogi madini mang'eny chiemo go. Chiemo moro amora ma gichamo nyaka bed gi chiemo mamiyo dendgi dongo, mago protein foods. Nyaka gibed gi chiemo mamiyo gi teko nikech dhoth en tich ok en gima yot. Nyaka gibed ga alode golemo e chiemo moro amora ma gichamo dibiriyo go. Kata seche moko ka gichamo gigolo ni snack, chiemo mathis mochamo odiochieng' diriyo kata didek, onego gibed gik ma miyogi kelo gik moko e dendgi kaka olemo, njugu, nyuka, chak, ma gik ma ginyalo chamo. Kata ka en juice to bed juice ma gigolo ok moro mwanyiewo e duka gi ma gi blend to gimed skari. Mago gik ma medo madini e dend mini. To chiemo onego bed ni gichamo chiemo ge mamedo mamiyo chak bet gi madini maber mamiyo nyathi dongo e yo makare. Lakini kok wachiemo maber mokwongo ma obo bedo weak onge teko makare, chak mobo wuok ok bi miyo nyathi madini moromo mamiyo nyathi dongo e yo makare. Kaito bende seche ma ok ochiemo maber onyalo bedo kod stress mani wacho ni nyalo affect chaka kaka wuok e del nikech nitiere kod wasiwasi onge kod kwe mano nyathina ni achandora kama koro nyathina ni kod weche makamago nyalo mono chak wuok e yo maber. Kasto mine be kineno ka mama biro ng'isi ni en gi shida mopogre to en gi shida e dhodho nyathi, onego bed ni mokwongo imiye ijiwe nikech en gi stress ni an gi shida to kanya dhodho nyathino e yo makare. Nyathino ok bidongo e yo makare kaka nyithindo moko. Koro onego bed ni kata king'ise no cham magi to be imiye confidence, ijiwe ni inyalo timo ok gima yot lakini wan ka mondo wakonyi nikech confidence be miyo ga mini moko we dhodho nyathi nikech wacho ni dongo ok anyalo dhodho nyathi nikech ok anyalo yudo chiemo makare. To seche moko kwa paro chiemo makare to paro chiemo moko ma bechgi tek, lakini nitie chiemo wan go e alworawa ma wanyalo yudo e yo mayot. Chiemo ma wan go e alwora kaka mage Winnie? Mine nyaketo kata nyapidho alot kasto pesa minya nyiewo go alot no inya nyiewo go tong', inya nyiewo go omena, inya nyiewo go oganda, mago chiemo ma yudo yot. Lakini king'iso mama ni ochiemo maber en seche moko paro ni en mana ring'o, en mana rech, en mana gweno. Lakini gima rech gi ring'o gi gweno nyamiyi, oganda, olayo, omena, tong' be nyamiyi. Koro inena kaka lure gi mapato ni onego bed ni nyiewo chiemo minya yudo e yo mayot to minya yudo e alworani. Kaito bende kapo nono ni odhi matek ineno ka weche mag pesa nyalo bagi, inyalo pidho gwendi moko, ikwanyo tong', nitiere kod alodi moko, idhi ng'wedo alodi, nitiere kod diendi moro, inyiedho chak, itedo chai, to ngimani dhi mana mbele. Kute mag ayaki biro ga kod pek mang'eny. Dhodho nyathi bende biro kod pek mang'eny. Ne mine mantiere kod kute mag ayaki, entiere kod nyathi mayom, gik mang'eny dhi nyime kit ngimane. Iyudo ka nyaka pache bende ok nyal bedo kod kodwa ni wang'e ne support ma jogo mantiere alworane nyalo miye. Wachak kod jaode. Kaito wadhi kuod jogo mantiere machiegni kode nyalo bedo weyni ne kata kayuoche kata dagi support magi nyalo miye nikech en miyo matiyo kod teko mang'eny mokale dealing gi gik madhi nyime kit ngimane. Mokwongo jaode onego bed ni konye emomiyo kopim mama koyach to yudo en gi kute mek ayaki
ok ng'ise gani odhi ong'is jaode. Ing'ise ni kibire klinik bigi jaodi. Kaso ichako pimo gi kagima pok ipimo ga mamani. Kasto kito ne results kanyo mondo ka giyudre gi tegi ni kute meka yake. Ging'eyo ni mamani to ng'eyo ni en no nosepime lakini nitie jomoko moko kawo ok yud ga information e yo mayot. Inyang'ise to wacho ochako weche mang'eny nya wuok e keny. Koro iluongo tipimo gi kamoro achiel mondo giyud results kamoro achiel. Mar ariyo bang' mano to onego bed ni ihoyo gi imiyo gi hocho mondo jaode ni okonye muonyo yath o remind ni onego bed ni muonyo yath sama kama onego bed ni dhi e klinik to konyuol nyathi onego bed ni jaode ne be konye manyo chiemo miye kwe mondo kik obed gi stress chake klal to chiemo bo chiemo yo makare to be gikonyre gikonyre paro kaka onego bed ni gimuonyo yath yo makare. Kasto nyimine mamane kata dene onego bed ni konye nikech nonro setim onego bed ni ng'iso gi ni nonro setim to osiptal no ng'isa kama to ka nitie pek moro dala onego bed ni owache e osiptal nikech wabe wanyakta dhi e dala no mondo owuo gi joma odak go mondo mamani obed gi yot. Ma en tij anyuola en tij family duto te kik ng'ama miyo ma ntiere kod kute mag ayaki wene msigo mar dealing kod gik madhi nyime kit ngimane odwano dhodh nyathi dweche 6 samoro odwano chak manyo chiemo maka nyathini ochopo dweche 7 onyalo chako chamo gin gik mang'eny mokalo manyalo bende hinyo ng'ama miyo. Atiere kod picha moro maber ka kapok wadhi e yueyo wini. Picha ni inyalo recommend kata inyalo jiwo mondo mi joma mine okonyre kod rabuon ok ng'eyo ni mantiere buti malo no e malot. Gimo wacho ga ni okata mine man gi kute meka kite jite minete onego bed ni chamo chiemo machal kamagi rabuon kata omuogo kata nduma nikech waluongo gi ni whole grains chiemo moko kalo moko kalo factory moko los gin chiemo ma wayudo e lo mago chiemo makare mok nya miyo kata ng'ato kilo no bed mang'eny nikech mama man gi kute meka yaki kata ma dhodho nyathi kilo bet ga mang'eny seche moko nikech kaka mama onyuol to nitie gik moko onego bed ni gitimo matek. Koro wang'iso ga ni gicham chiemo machal kamagi mondo be temo control kilo gi mondo kilo gi bed mang'eny kik giyud chandruok kaka pressure giri. Thothne wawinjo ni nitiere kaka yedhe mag gayo kure mag kute mag ayaki ARVs miyo ganya ng'ama miyo samoro chunye dwani otingre ok dwani ochiema to samoro nitiere kod nyathi mayom moro nyalo lero ne nyikwa Ramogi Ajwang ni kata doko ni muonyo yedhe gi nitiere kod side effects moko podi nyalo chiemo makare tichiemo makare nang'o mondo mi kik ibed kod midhiero magidwani ng'ogi chunyi lewi ok idwa chiemo kod gik makamago. Yath mora kimuonyo nitie gi side effects to yedhe ke bene gi side effects mang'eny. Koro ang'iso ga joma mine ni tematimi chiem to ka in ng'ama winjo ni odwa ng'ok owinjo kodwa ng'ok to winjo ka okonya chiemo yo makare wang'iso ga ni chama matis lakini chiem di ng'eny e odiochieng'. Mar ariyo wang'iso ga ni kik ket mo mang'eny e chiemo kata mano bo miyo chunyi tingri ahinya. Kik iti gi skari mang'eny to kik iti gi chumbi mang'eny mago bo miyo chunyi tingri. Koro chunye tingre. Koro onego bed ni gichamo mana chiemo mane gi mo matin, skari matin kata chumbi matin kasto gichamo mathis kata ka moko wuok lakini nitie moko modong' ok inyango gik moko te lakini gichiem nikech yath be kok ichiemo yath ok nyati dendi yo makare to bo mi teko ibet maonge teko ting'eni in gi nyathi matin monego bed ni be irito to be idhodho. To samoro kaponono ni antiere chiemo moko mabende era to tami chamo inyalo manyo mamoko minyalo chamo gi godo. Thothne yore magi ma unyalo ga recommend mondo mi ji oti godo. Jomoko wacho ga ni kaponono ni ok ohero chiemo moko to nyalo medo ndhadhu kaka pindi onyalo medo weche aina go. Onyalo medo pindi onyalo medo apilo mondo okonye mondo ochiem. Apilo kocha apilo marom nade mana minyalo chamo kini kore medo mang'eny nitie joma nya chamo apilo mang'eny nitie joma ok cham mang'eny but bo ok ni chame sate nikech onyalo keloni tuo ma ulcers ikete mana mati nyaka tedo kode chiemo ng'eni kitedo kode chiemo ober moloyo ma mimedo kain kisetoko chiemo kikete mesa. To gima duong' ka nimo nyaka dog chien, skari nyaka dog chien, chumbi nyaka dog chien, tinyalo tiyo kod yore mamoko mag medo ndhadhu e chiemo. Wadhi ka oyueyo to kose ka oyueyo kwa duogo wadwari mondo mwang'e ni kidieny machielo adwani mwang'e ni weche mag modho pika nikech weche mag modho pika be en ga wach ne mine duto teta inya mine madhodho to moro nitiere kod kute mag ayaki omiyo nyakwa Ramogi Ajwang kidieny mwadwoge no
kikobai kikisud kata matin kete manaka. Turkey is not one place, and that's the best part. You start in Istanbul. The markets, the energy, the history. It's all happening at once. Then Cappadocia. Those landscapes you've only seen in photos. Hot air balloons, wide open views. And then Antalya, a completely different vibe. Coastline, slower days, just enjoying it. Explore Istanbul, Cappadocia and Antalya in 9 days from $2,700 per person. If you're going to do a trip like this, make it count. Call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Kamano, koso en nikech Rakesh, ha? Chandrika. Inspector Kenneth Kipkomboi-san, the officer in charge of Nderi Police Post under Kikuyu Police Station, has been positively identified as the link person between the financiers and the operational team. Apis Okwachki, joyango ni Gindhiyo Constable Elijah Kibelion Kimoi, kitudo kigoli sasi kendo nego Laktar Victoria Mutiso, kama gina mano tigo en mar OCS Matasendo Bila Manderi. Mama Lindo yango ni yiero winjo bagi tatika parko da chiel dweni, maukiga manyien, katika mano jangad bura Mugure Thande, joro ketwe tim ngeto makamano. We realized that a number of students who are admitted to the high-cost programs such as medicine, engineering, were dropping out because we were actually, at that point, funding parents as opposed to funding students. Duto manitiere kuonde tiegruok mamale pachoka ibiro loke bochendo manyien matayo somo tok paro mar chikno puodhi kaka chik. Penj Laktar, Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu. Wantiere kod Winnie Alando kawuono waketo maino e joma mine mapek, joma mine ma dhodho to gintiere kod kute magayaki. Wasewuotho kidienje mopogore opogore, mwachopo kuma inyalo medo nyaka ndhadhu e chiemo mondo mi kik chunyi tingre. Wang'iyo kacha gigo minyalo timo mondo mi chunyi kik tingre, kiduoko skari piny e chiembi, iduoko chumbi piny e chiembi, kae to bende inyalo chame matin tin, kik ichame mang'eny dichiel, onyalo digi to ichamo mana matin tin. Kata king'ok to moko dong'. Wadonje kar modho pika. Winnie, wach mar pi ni en gatabu matin. Nitie jomoko moko ero madho pi, to wacho ni onego bed ni ji dhano te modho glasses 8 kata 7 odiechieng' achiel. To seche moko modha pi no, seche moko nitie jomoko ma komodho to winjo ka chunygi tingre gidwa ng'ok. Koro wacho ni seche moko onego bed ni kimodho pi inyalo madho nyuka mondo be medo pi e dendi, inyalo madho fruit juice lakini moregi ok monyewe duka, inyalo madho chak, lakini sana sana pigno wadwaro ni madh kaka eno. Koro inya kata kete ndim timadho. Ndi jomoko manyalo nyiewo gik molongo ni cucumber gi be inya keto tikete ndim timadho. Bora ni imadho pigni, inya madho yore mopogore opogore e odiechieng'. Owacho ga ni kik iwinj ka riyo ingi kore kimodho pi. Wanatinde ni kiwango ma pi e dendi odhi piny kabisa, koro inyalo hinyri. Koro tiwacho ni saya
okonego bed ni kiwinjo riyo kore kimodho pi. Kichiewo gokinyi imodh pi. Nitie joma ok nyal modho pi mang'ich. Owacho ni pi mang'ich komodho to chunye lewre. Koro modh kata pi maliet. Bora ni pi odonje dendi. Wacho ni ka pi orume dendi ahinya ng'ato nyalo hinyore. Hinyruok mage madhi biro kuom miyoni ka pono ni ok omodho e yo makare. Onyalo wang'e nyalo chako lil, odwa lwar piny, wiye bare. Koro gik machal kamago ting'eni wich bar gi wang' malil en dalili ma tuoche mang'eny. Koro ing'eni ok inyal ng'eyo ni en pi. En dalili ma tuoche mopogore opogore. Koro ok inyal ng'eyo ni en pi. Lakini seche mano timre dendi, tiwinjo ka riyo maki kabisa. Koro manya kaka inyalo yudo pi timadho. Ka ok inyal madhe kong'ich, inyal madhe koliet. Ka ok inyal madhe kamano, inyal mede ndim kata machungwa mondo imadhe. To gima duong' ni modho pi. Modh pi. Nikech kata yedhe mamine kute makaya kimuonyo, nyaki modh pi. Kok imodho pi, to yedhe go nikech ging'eny, to nitie kaka owacho ni ginyalo ketho gimiluongo ni kidneys, nyalo ketho nyarogno kok imodh pi. Koro onego bed ni gimodho pi mang'eny mondo yedhe go kik kelnegi shida mopogore opogore. Konyruok biro ga kod weche mang'eny, mana kaka bedo kod kute mag ayaki bende biro ga kod weche mang'eny. Kae nitiere kod nyathi ama bende dwani mondo miriti. Koro yudo kaka thothne samoro gi kaina gi nyalo miyo ng'ama miyo wito ratil mokalo. Seche mo wito ratil ni in kaka jagono molenyo weche mag chiemo, en ang'o kata power foods mage madi jiw gi mondo mi gicham mondo mi obed kod ratil makare, to kik obed kod ratil ma inyama bende ang' no kelne chandruok mondo mi oyud teko mar piro kendo rito nyathine. Nitie ratil mopogore opogore. Nitie ratil ma ng'ato ratil ne odhi mana piny matin, to nitie moro modhi piny zaidi. Kodhi piny zaidi molonga ni wasting cha, mano nitie nyuka, mok nyuka ma wamiyo gi osiptal, to nitie gimoro machal peanut butter ma wamiyo gi osiptal. Mano nigi madini double monego bed ni dend ng'ato yudo e odiechieng' achiel. Koro mano imiyo gi kata dwe achiel kata riyo mondo dende odog e yo makare, kasto koro eka oendelea gi chiemo opogore opogore. To kowach ni ka gimadho nyuka ni to gichamo peanuts ma wamiyo gi ok gicham chiemo moko go, watayo gi kaka onego bed ni gichiemo e yo makare. Kasto ka kilo ne oduogo e yo makare, to koro wagolo gi, ok wamigi kendo, koro giendelea gi chiemo. Lakini gima wang'iso ga ji emphasize mong'iso ga ji sana ni nyiew chiemo ma yudre mayot e alwora ni. Ok inyal wacho ni ok inyal ni idwaro mana chamo rech, nitie omena. Ka mfuko ni nyalo yudo omena be ber. Kik iwe ni ok icham ma nikech koro ing'eni nitie jomoko mok cham omena nikech alwora ma gidake, seche moko gin gik ma iwache anyuola, waluonga ni myths. Wang'iso ji ni chiemo moro amora nitie gima kele dendi. To be chiemo kaka inyiewo onego bed ni inyiewo kulingana gi mfukoni, to kaka inyalo yudo e yo makare. Kik iwach ni an adwa mana chamo ring'o, to kinyalo afford ring'o no. Kasto koro ichamo alot gi kuon kende. Simo kata oganda in gi ot, ok icham kara oganda. Tigi chiemo mantiere godo machiegni. Tigi chiemo ma en go machiegni, as long as ni en chiemo mobedo balanced. Mulwa chiemo ma balanced ka kendo mana matin. Wacho ni san ng'ata onego bed ni kiwango mang'eny en alode. To alode nitie alode mopogore opogore. Nitie alode moko minyiewe chiro gi, nitie alode moko mabe iuso e dukni. Koro alode nyaka jazz nus masandi. Kaso chiemo ma medi teko onego bed ni gin mana mathis kabisa. Kaso chiemo ma miyo dendi dongo, the protein foods, onego bed ni be gin mang'eny e sandi. Koro chiemo mchama awacho ni breakfast gokinyi saa 7 gi gotieno onego bed ni gigi te ni e sandi. Gokinyi inyalo chamo, awacho ni inyalo chamo nyoyo, timadho gi nyuka. Mano wan gi proteins, wan gi oduma kanyo, to wan gi nyuka, timedo kata golemo. Mani chamo chiemo maber. Ama inyalo kata kokichamo olemo, inyalo keto kata lot e nyoyo ni, timadho gi nyuka kata gi chai. Ichiemo maber moloyo ng'ama madho chai gi mkati. Saa 7 kichiemo nyaka chamo omena gi alodi moro gi kuon. Ina maber. Gotieno nyaka chamo olayo gi mchele galot kasti modho pi. Mani chiemo maber. To mago chiemo monya yudo e yo makare.
to wanya yudo be e yo mayot. Kati wacho ni olembe bende wati godo mantiere season, maka ponono ni endiere maembe tinyalo chamo maembe mantiere, ka en diere mapera inya chamo mapera, ken diele sandra inya chamo zambarau. Ngini kima gik moko wachamaga. Gine ina ka giluara to gikethre aketha to onge mamulo sandra. Onge mamulo sandra, onge mamulo zambarau, to gik ma onego bedni be wachamo nikech nitie madini ma gigo be kelo e dendwa. Wadu wuotho gi nyathini ne wachako ka onyuole omiye yath mano nego beni miye min gi osebedo ka muonyo yath idho yadha maber koro nyathini ochopo dweche 8 kada dweche 7 ere kaka wanyalo gole safely ma idwa ni warwake chiemo ama moko gi tok exclusive breastfeeding cha to wakete yo makare ma min gi pod medo dhodhe to kete thuolo mar gamo kute magayaki. Gimwatimo ni nyathini okwagole thuno lakini wachako miye chiemo mamoko nikech koro thuno ok nyarome nikech odongo. Koro chiemo wachako go sana en ga nyuka. To nyuka mwamiye en nyuk bel kata nyuk kal. Nikech nyathi kochopo dweche 6 nitie madini ma ok rom e dende. Mano madini ma iron cha thuno ok nyamiye moromo gi hike. Mano madini miluongo ni vitamin A. Cha thuno ok nyaromo nyathi kulingana gi dwenye ma nyathi nitie. Koro mago nyaka alafu nitie energy. Nyathini odwa chako moro, odwa chako nyathi ma poko chopo dweche 6 iting'e ating'a gik motimo matek onge. Lakini kochopo dweche 6 odwa chako moro, odwa chako timo gik moko, koro nyaka miye chiemo miye teko. Koro nyukani nyaka tigi gimolongo nyaka tigi cereals 2 ka ng'eny tadeko. Okwariwo gik moko mang'eny e nyuka. Okwariwo omena, okwariwo ganda manoriwo ga chon, olayo, soya, mago kwa keto. Wacho ga ni kidwa miyo nyathi omena, wamiyo omena thingi. Kwadwa miyo ganda, wamiyo ganda thingi. Nikech mago chiemo, ingeni chiemo manigi proteins kelo gimiluongo ni allergy. Koro kikiriwo gik mang'eny okinya ng'eyo ni mane ka dendo kuot, mane moinyo nyathi. Koro nyukani waketo mana gik moko 3. Wanya keto oduma, bel, muogo matin kende. Kata oduma, kal gi muogo matin kende. To kal gi bel nyaka bede nyuka nikech mago nigi madini ma iron ma medo remo e del. To nyuka nyaka bed nyuka michamo, nyuka mopoto, ok nyuka mochot. Nyuka mopoto kamae ema nyamiyo nyathi bedo gi energy. Onya mol, onya tugo, onya timo gik mopogore. To nyukani wanya lose mondo obed gi ndhandhu maber mondo nyathi omadhe. Kik waket skari mondo kik wapuonj nyathi chamo skari kapo chon. Koro wanya keto pi machungwa waketo mondo nyathi obed nyuka obed gi ndhandhu maber. Wanyalo keto avocado matis, wanyalo keto njugu moreg matin ki ingo, inya keto siagi matin. Kata kionge mago inyalo kata keto salad. Kionge siagi tionge njugu moreg inya keto salad matin kasi keto gi pi machungwa no to mano miyo nyuka bedo gi ndhandhu maber to miyo nyathi madho. To kiko bed nyuka mochot, obed nyuka mapek. Koro kimiye kaka ndalo 2 kata 3 kasto introduce chiemo moro ichako miye waru. Waru kata kimiye ndalo 2 endo kaka inyoso waru to waru ochama maber. Lakini kichako miye chiemo dweche 6 onego bed waketo pi. Nyathi nyaka koro modho pi nikech ma chiemo mapek manyamiyo nyathi korre to kobidhi choyo makare. Koro pi maler be nyaka waket thenge. Kasto kwasemiyo nyathi waru kata ndalo 2 ndalo 3 kasto wanyalo adwaro chiemo ma wanya yudo mayot. Wanyalo chako miyo nyathi oganda. To oganda no wabudo gi pi otieno kasto wachwako kiny gokinyi. Pigno wapuko mondo nyathi kik bed gi oganda kik kel gas. Kik mi nyathi iye bir obed gi gas to iye orame. Koro ochiwo waru oganda wachiwo ndalo 2 ndalo 3 waneno ka oganda ni ok mi nyathi shida mora mora iye berabera onge gimokuot kasto wakelo mchele. Koro wan gi nyuka, wan gi waru, wan gi oganda, wan gi mchele. Wamiyo oganda gi mchele ni gi waru odhi kode maber. Kasto waketo olayo. Kamano kasto wa introduce tong achiel. Mondo by the time nyathi chopo dweche 6 dweche 7 gi nus nyathi osebilo chiemo te. Introduce chiemo gi te.
koro okonya thangi chiemo lakini kwa weni ochopo higa achiel koro kidwa miye kuon to lweny bo bete nikech machiemo pok ochamoga ibe kase mondo chiem to kochako miyo nyathi chiemo nitie gima luongo ni responsive feeding semi miyo nyathi chiemo onego bed mokwongo ibi e level achiel gi nyathi ubet piny e par ute mondo ne un kamoro achiel tilogo lwete nikech osemulo gik mopogore semi miye chiemo kata gi kijiko onyalo mulo chiemo gi chilo to nyathi nyadiewo mar ariyo onego bed ni kimiye chiemo komuonyo kata achiel tipamone ng'iso ni ichamo maber baba ber mar ariyo kendo kamano miyo nyathi ng'eyo ni sa chiemo en sa ma wanyalo tugo to wanyalo mor lakini kimako kiboko ni sa chiemo en sa kiboko nyathino ok bi chiemo kendo bothagi to bo mana depend on thuno tingini cha thuno wacho ni koro krome ket dende bedongo to kwa chako miyo nyathi chiemo do cha ochiel be wamiye chiemo mokwongo kore ka wadhodhe kichako gi thuno to ko bi chiemo mano wach maber mokalo kichako gi thuno to bodhoth to wegi kanyo imiye chiemo koro tuga lakini imiye chiemo mokwongo kaso thuno beta kaka gima okale orawe arawa erokamano ahinya Winnie nitiere ka gik mopogore manyalo miyo nyathi ok dhodh e yo makare samoro pod nitiere dweche mag dhoth ka kata ok ochiemo e yo makare koro wasegole e weche mag exclusive breastfeeding wase introduce chiemo mamoko gi ranyisi mage ma ng'ama miyo onego bed ni ng'iyo e dho nyathi ma koneno to nyalo fwenyo ni nyaka bed ni ma e gima mono nyathi ni chiemo kata e dho thunde ng'ama miyo manyalo miyo ok onyal dho nyathi gi kwe to koneno ranyisi gi ma ibo miyo wagi ang'o monego bed notimo nyathi ka nigi nitie adhola moko kata rashes moko mabedo ga dho nyithindo ka en gi gik ma kamago konego bed ni odhoth itero nyathi osiptal mondo miye yath mondo gigo tuo to rum mama ka dhodho nyathi to thunde ochako bet ga adhola seche moko nyathi ne mako to okayo ni pondo bet gi cracked nipples molokre adhola onego bed ni owedho nyathi gi thuno no otiyo gi thuno achiel lakini odhi e osiptal mondo thiedhe nikech adhola machal kamago nyamiyo nyathi yudo kute mek ayaki e yo mapiyo koro nyaka mama ni koneno gik machal kamago dhi e osiptal omiye yath oti gi thuno achiel korumo to kose tiyo gi thuno achiel kama ka koni ochango to kore ko endelea dho nyathino to ka nyathi nigi rashes kata adhola e dhoge onego bed ni obiya chak to miye omadho seche moko ka nyathi nigi adhola be ok ochiem makare en mana chiemo miya lakini koro be ok imiye chiemo manigi gik manyalo miyo dhoge lungre kaka chumbi spices ok iket nikech gigo bo lunge lakini gik makineno immediately tidhi e osiptal kik ibed e ot gi nyathi kata kik ibed kaka ng'ama miyo to thundi nigi adhola wach mogik minyalo wewa godo kata puonj ma ok diher ni wiwa wil godo en twak maber na mokalo nikech ne kod puonj mathoth inyalo wewo nyikwara Mugia Jwang' weche mage wach mogik manya wewa go en ni mama man gi kute mek ayaki nyalo dho nyathi mapedh nyathi ma nyathi ni kik bed gi kute mek ayaki koro angiso joma mine ni onego bed ni kin gi kute mek ayaki kidwaro mondo wakonyi wajiwi timanya to wakonyi mondo nyathi ni kik yud kute mek ayaki to anyuola be onego bed ni konyo mama ni mondo mama ni odhodh nyathi e yo makare oyud chiemo e yo makare to be obed gi kwe komuonyo yath e yo makare jaode nyaka gi joma odak go onego bed ni konyo mama ni nikech nyithindo wa manyuolo ok onego ni kin gi kute mek ayaki kaka mama ok omino ni nyathini be boyudo nyathini nyalo wuok monge kute mek ayaki to daka ngima makare amor mokalo kendo dwoko ni erokamano mathoth poni ng'ato dwa tudore kodi wanyalo yudi kanye namba mar simu inyalo miyowa atiyo Kisumu namba na mar simu en 07 2 7 3 4 8 4 9 inyalo nuoyo 07 2 7 3 4 8 4 9 to ma en mana namba ma tich mokonyo go oganda erokamano ahinya mano mana namba ma tich mokonyo go oganda erokamano ahinya Winnie kuom puonj maber mimiyo nyikwara Mugia Jwang' waduoko erokamano mathoth erokamano nyakwara Mugia Jwang' iwinjo weche go kaka chala ng'ama miyo mantiere kod kute mag ayaki nyalo dhodho nyathine maket nyathine chiemo ka nyathine ok ogamo kute gi kiwuotho kwedo iluwo gigo ma laktar nyisi kachiel kod jogo mochung' ne weche mag chiemo kaka Winnie alando gini omiyo kik gik moko timre mane nyalo geng'o kaka miyo nyathi kata yudo thuolo mag gamo kute mag
mag ayaki gin gik matinde nyalo geng. Yena mondo mi aduok ne jalony ero kamano makende kuom puonj malich machal kod mano kaduoko ne oganda wa momiyo chenro ni obedo kare ero kamano mathoth kamoting'o Maina oting'o Bena kachiel kod Basil antiere kod gi studio ka ne nyadendi mochung' ne weche mag dusruok Wendi Akinyi ero kamano ahinya ne jogo mochung' ne weche mag duol waduoko ne ero kamano mathoth kachiel kod director na Ibra producer na Pape Chokoth Nyameja ero kamano kuom tich maler ma itiyo nyaka kendo odiechieng' machielo ani luonga ni Ruth Otieno oriti uro masani.